Jalup jakom mar duol matayo yiero e pacho ka Juliana Cherera bende koro ni ogwe tao kaka komishona mar IEBC. Cherera ogwe tao e kinde ma put manyocha ochuogi gi jatend piny Kenya William Ruto ikore mar chako none kanyakla kod commissioners mamoko adek mago ma itudo gi ketho mag dhi ataro madwaro mar katiba e yiero mokalo. Maeler mar wachno. Kende bang' chuga put mar nono commissioners ang'wen mag IEBC manothir kod jakom margi Wafula Chebukati ewi lendo mar duoko mar ombulu mar jatend piny yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8, IEBC koro medo sienyore. Ma en bang' jalup jakom mar IEBC Juliana Cherera mane en achiel kuom commissioners mane odagi duoko mar ombulu jatend piny kawuono yango ni ogwe tao. E andika mare mar gwe tao, Juliana Cherera okoni ogwe tao kaka commissioner kendo kaka jalup jakom mar IEBC. Bende owacho ni kata obiro ni ne ochiwore kendo tiyo ne IEBC gi chunye duto kata e kinde mane weche tek. Jomoko koro lokore kode kendo gure nikech adier manochung'ne ka otiyo ka IEBC. Oluwo ni e kinde ne kaka jalup jakom mar IEBC ne ochiwore mar neno ni jotich duto oyudo ratiro maromre. Oyango ni bang' sumo paro kowuok kuom familia mare kod okinde mage, oneno ni ber mondo ogwe tao ka oduoko erokamano ni jatend piny William Ruto kuom thuolo manomiye mar tiyo ne oganda jo Kenya. Seche manok bang' Juliana Cherera yango ni ogwe tao, jalup spika mar od bura mamalo Gladys Boss Sholei ogolo pache ahinya kotenore kod kidieny mar 156 kare mar 6 mar chike mathurka ma oketa yanga kaka put ma ochuogi ne timo nonro e pacho ka winjo bed ni tiyo. Sholei kokalo e lai mare mar Twitter ondiko ni kata commissioners go gwe tao, mano ok bitama put mochuogi dhi nyime kod timo nigi nonro. Oluwo ni apudno biro timo tije mar yango adieri kendo pedho ne jo Kenya yanga miganga manotimore e kinde yiero maduong' mokalo. Okoni kidieny mar chike 156 kare mar 6 moyango malong'o kaka putno tiyo nyaka luw. Cherera ogwe tao ndalo adek kende bang' Justus Nyang'aya bende ne gwe tao tich abich mokalo. Penjo koro en ka bende apudno biro dhi nyime kod timo nonro ne commissioners ang'wen go manothir kod lendo mar duoko mar ombuch jatend piny Kenya yiero ma tarik 9 dwe mar 8 poni giduto gikawo kang' mar gwe tao. George Bati, Ramogi TV.